Kaunti ma Homa Bay koro kweda ahinya mokalo siasa mag kweda mag dhoudi mantiere e kaunti no. Kano lose wachno jakom bunge la wananchi e kaunti ma Homa Bay mano Migosi Otieno Logor ma bende ne jakom rowere ODM kanyo wacho ni Homa Bay oriwo oganda duto te mawuok e dhoudi mopogore opogore mokoro beni keto siasa moro mar kweda. Goro wacho ni korka ka ombulu koro gidhi neno ni rowere okawo kendo onge ja boda boda moro amora ma gibiro yiene mondo koro dhi oti kapono ni koro ok okawo ombulu ma kamano. Nosir wechege kanyo kod jagoro maduong' mar ODM e sub county Mandhiwa Migosi Peter Odero Ogada. E weche mag lweny ka gi kacha nyocha na limo county commander gi county CID boss maka mondo wawuoye weche mag chaos. In fact gimoro kaero e town kaendi jomoko feel ni gine weg piny ni maka in gi jachung'ni moro ni dwa support to kone ni dhi turgi adwa ni ji ong'e ni ka oselokre cosmopolitan en kama ji te oriwe ochalo Nairobi ne mar Masai to sani ok ginyal wuoyo koro gimbe giber ka ging'eyo ni in 10 years to come ibro madhegi omiyo gi treat ji te marom gi create ji te ne thuolo mar go siasa nikech gimbende giwuok e dhege go siasa e gwenge mamoko adwa wuoyo kaka koro civil society ni chaos lweny mar sama ji dhi election nyocha Mama Ida nobiro Ndhipwa nowachonwa ni ka ok idwar ng'ato onge tiende dhi e mkutano ni to kidhi kanyo to nyiso ni in midwa ni mondo i-create violence. Sasa wan kaka jo party wana yudi ki create violence tichwa en kao barua to andiko ne party mondo be disqualified straight away. One we are for peace nikech gi Raila Odinga ni ok wadwar ni ng'ato chako kethe ni kelo koko ka ionge capacity ma koko ne manyaki kel to we chungo kiramo gi chung to kai kwa kura kod muolo mondo wachope gini kod muolo mondo wambe onewa kaka oganda ni waheru kwe. Ane bunge la wenyenchi waseloso chenro maber mar luorruok e sub counties waborogi mondo wa mobilize jowa wapuonjgi weche chike gimombulu konyo kika ombulu migoyo ombulu ema miyi duol mar kelo ni gimidwaro omiyo waseloso mkakati maber nyo watieko rangwe sani wachomo Suba South wabro dhi e sub county gite mondo wa mobilize jowa okaw kipande okaw kura mondo chiengo e bende wawuoguru oko to wajiwo IBC magi moko waseneno ka timre maber gin gi allocation mar educate ji kapoko chak kipande process no naneno ka gikadho wadwa ni gibika gitigi organizations mani piny kuondegi mondo gijiwa gimedwa teko mondo waluorre mondo dhano ng'e ber kaw kipande temo romo gi boda nikech sector ni emoting'o kijende kabisa masani winjora gi jakom boda Homa Bay County Ken Dede gi ofise mondo wachak wach mar ni kionge kura gi kipande stage no kik yudi kiriemba piko mora e county nikech county ni wan ga piko moloyo 80,000 to ng'e 80,000 go inya yudo kata ni 60% margi onge kipande thothgi king'iyogi and ma wawuon jomong'iewa pikni omiyo kijende maonge upande sani kidwa ndiko ng'ato kwaye ID ne nikech kotimo makosa moro ine mapiko ni bro safa kotimo wach moro marach omiyo no wasekoni chakre next week wadwa ringo gi bodas gi ne waseloso romo kodgi gibro romo gi governor ka mondo giket curfew ni ng'ata moko kaw kipande kik chunge stage no to joma giting'o bende gimed wuoyo nwago nikech gin gi access ji mang'eny moloyo koro mane kwe mwaketo and mor mar wacho ni wang'ni waamua ni boda e 40 wards gi gimbe gichungo MCA 10 ok ni gin kiny ka kiny ohaya gi go pi ne jomochung to kosedonjo kucho to ok serve interest gi koro gimbe gikele jogi odhi serve interest gi e board and mana ng'e ni bro reduce chaos mosebedo ka bede pile wadwa ni mondo mi kama ka jo party okawang'o okaw ini teko mar wuothe do to do sikul ka sikul secondary ka secondary mondo wa mobilize nyithindo matindo ogo kipande okaw kura mondo 2022 wagike target.